giwach openjo penjo moro. Ng'eni bati gimi penjo is very simple. Jogi osejuogo wa moromo. Sani kitiyo 30% in tax. Kitiyo NHIF gimede. Kitiyo NSSF gimede. Kitiyo sani cha gimi 3%. Petrol cha gide mede nyaka 16%. But bijeni sani kiwuok kama mtoka ugwei. Mi bide office na makonyi. Ma koro insurance uchuli. Serikali chamo 16%. To mano insurance duani uduki ka pok no gwei gi mtoka. Ngeni be duki ka jotek. But ni ko duoki. Serikali kao pesa kendo kanyo 16%. Jomagom na ngolo gi content creators gi ni ka minene TV ka joluo ka. Sani be uketne gi tax mar 12%. Sani oro M-Pesa gi bill magi kelo ni 20% government de chamo. Kiero lufachiel miario mar government. But koro gimi penjo in very simple terms. Jogi ose juogo wa moromo. Why don't you use that money mise juogo wa maun godo no mondu gedo no wa. Mumi wa wanyeo ought in a cheap rate. It's very simple. It is done by many countries. Okidu wa juogo jo wakendo mi juogo yani udo ni wadungango. Saaninga matiyo kaka inibati. In the next few weeks, ka bill ni osekalo. Idi chulo 52% of tax. Manapoka kwanyo bei mar VAT endara ki wuotho. Manapoka kwano ni steamer. Tax mar steamer. Manapoka kwano ni petrol ka ilige mtoka. Manapoka kwano ni bus fare ni kechide idho malo. Koro miti godo idhi dungango. Yodala wa. Jogi angeni okgidwa manyo gope, which is a good thing. But nege wacho ni they want to increase the tax base. Jo machulo usuru thin. Nege dwani gi med jo machulo usuru mondo amount ma wachulo kaka in bati obede piny. Maite mwacho nango Weke joma kido iwacho ni negi dwani mondo gi yar jo. Negi wacho gi kisungu. Werege koro gi Latin makara ngane obiro godo kawuono. Ni we want to increase the tax base. Increasing the tax base wacho ni ya joma chulo usuru wache ka negi 30,000. Wadwa ji million apar ochulu usuru then wa reduce ne jo 30,000. Sani gidok mnakuwa mjoma tiyuka. Joma tiyuka emakoro mulo kendo duo komgi gidwa ngado gi another 3%. Employers mandiko ji mabe yuag ni tich onge. Ma yuago ni pesa onge Kenya. Ma wandik godo ji. Koro kini dwa medo ne another 3%. Koro iniwe inigi pachi ni adwa penji. Donge the real tich. Nikech if you have many people mendeko tingi idwa chulo ni each 3%. Mana waloso employment koso wa ketho. Omulo mnagi kama Weke openjo no. Gedo is a short time.